Nikech kiny kiny kaka wan stima medore to koro thichnwa uru jama kata mana jago muketo kanyono. Kamano. To ok tang' walor Kenya ni koro wa watho. Osenyuolwa onyuolwa. Koro nyaka watim ang'o? Nyaka walose. Ing'e ni uchumi mar Kenya ka to ne Uhuru nowe bur maduong'. At least ng'eny bath burno to wang'e gik mane otimogo. Wanyalo neno SGR kata ni hadho bathe matin to gik moko ne bet odong' e port ma Kisumo giri wanyalo neno, expressway giri wanyalo neno. Bang'e to Ruto giri bochako kawe margi cha to pok waneno ahinya gimotimo. Apa ni Mbadi kabiro kanyo to en balancing the budget to en explaining. Ing'e ni gik ma taxes manyocha kata ne Ruto kelo mane wapingo ahinya ne en ni nitimo gi godhianji. En ni koni ni nyaka ichul ot, ichulo ma jomoko chulo kata mana 100,000 e dwe to ito odno ok idhi yudo. Kaka idhi yude bende ikia kata jagweng'u moro bende diyudie. Pesa ni be koro ok mari. Kama odhi tiyogo kata sani pesa ni plan ne pok ondiki. Koro ne en taxes ma ichunigo ni ang' itim ang'o kod iyie kod idagi. Apa ni kapo ni Mbadi giri nyalo donjo gi Wandayi giri ma ging'i gini maler ma ging'is gipuonj Ruto. Taxes to ok rach to wakwong wachaki gi gik mwang'ado. Gik mwang'ado. Nyocha aneno ka jo State House ochako duogo kawacho ni oh, pesa mane dhi e ofis First Lady ok tang' wagol agola kamano nikech jomoko ibiro gine. Mago ok debate ma tang' ichak iduoge sani. Ng'aduru gik munyalo ng'ado uchak go ae u balance. Tax wabiro chulo to kobedo explained nwa maber ma wabende pachwa otimo ang'o owinjie. Erokamano ahinya. Judith Wang'ini bende mar mondo mi jogo jotend migepe mowalgi mar mondo mi gichak tich nyaka puodhgi gi od bura. Kata kamano siasa